Somo wadhi nyaka Mombasa kama gikone to koro gavana mar kaunti ma Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir owalo jotend migepe mabiro tayo kaunti ma Mombasa e thuolo mar higni 5 ka dipo ni od bura mar kauntino obiro puodhogi. E kind jotend migepego, achiel kende ema yande ne tiyo e kinde telo mar gavana Hassan Joho ka modong' duto gin mawelo ma korka dwa tiyo e thuolo mokwongo. Jojaoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. E migawo mar alwora kod weche mag tieko taka, Gavana Abdul Swamad owalo jalupne Francis Thoya, ma yande ne otiyo e thuolo mokwongo mar tend Gavana Hassan Joho kaka jatend migawo mar weche lope kendo bedo jagoro mar tend kaunti ma Mombasa. E migawo mar somo, Gavana owalo Laktar Mbwarali Kwame Mborali, ma en japuonj e mbalariany mar Moi, ka e migawo mar omenda kod chenro mag ohala to owalo Evans Ohanda. Swabaa Ahmed Omar owal e migawo mar thieth, ka Daniel Otieno Manyala to owal e migawo mar yore mag wuoth. To e migawo mar pi kod lokruok mag kor lwasi, Nasir owalo nyadendi Emily Achieng' Okello ma en rawera ma jahigni 31, ka e migawo mar weche lope, gedo mag udi to kod dongruok mag bombe, to owalo mane en jating' ndai mare Mohamed Hussein Mohamed ma bende ong'ere kod nying mar Amado ma en rawera ma jahigni 32. Kenneth Muigai mosebedo ka tugo e sinema mopogore e pacho ka owal e tend migawo mochung' ne weche mag tuke, rowere kod jotich sirkal, ka nyadendi Kibibi Abdalla Hamis to owal e migawo mar Blue Economy, pur kaachiel kod pith jamni, eka Mohamed Osman to owal e migawo mar limbe, kido kaachiel kod chenro mag ohala. Laktar Noah Akala owal kaka jago mabiro telo ne jotich kata Chief of Staff e kaunti ma Mombasa, thuolo ma yande otelie kod Job Tumbo e telo mokalo mar Hassan Joho. Moko kuom jogo ma bende ochiwnegi lemo mag ng'ado rieko ne gavana gin Mahmoud Noor madhi ng'ado rieko korka weche mag dongruok e lony mag mbui, Mohamed Tenge Salim mabiro ng'ado rieko korka weche mag siasa, Laktar Fauzia Karama korka weche mag ohala, Goshi Juma Ali mabiro ng'ado rieko korka weche mag rowere, kaachiel kod Gilbert Langat ewi chenro mag wath ma Mombasa. Jomamoko ma bende opodnegi lemo gin Peter Opondo Otieno mane owal kaka jakom e aguch omuom midendo ni Mombasa County Consolidated Revolving Funds, kaachiel kod Julius Owino mowal kaka jakanyono e board marango wach chike matayo weche mag kuong'. Jotelogo koro biro chopo e nyim kamati moyiedhi e od bura mar kaunti ma Mombasa mar nonogi kaeto bang'e puodhgi gi od burano eka gichak tich. Gimomora ni wan kaka ogandawa omiyowa lemo moko 2, 3 kata 5 ma mano nyiso luor ma en go kodwa kendo mano en pak. Koro gima watemo kwayo jodalawa moyiergo mondo gibed ni gitiyo ne oganda kech gavana ok wanyal chopo ire waduto. Gavana oketo kanyo mondo gikony ogandawa ma mantie Mombasa kae. Aneno ka Sharif otimo kaka nowacho. Nowacho nobiro hakikisha ni cabinets ge obiro kete kabinde te mane Mombasa ka. To aneno ka kabinde mane Mombasa ka oketo te, ma kabila mogolo oko en ma maonge Mombasa ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Owuok Mombasa.